Jodak e gwenge ma Nyakongo e sub-county mar Rongo ywago medruok mag rochruok mag arita kwe e tong' mar kaunti ma Migori gi Kisii ka giwacho ni nek ma koch osebedo ka nenore e tong' mar kauntis ariyogo. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. E kinde ma dweche ariyo mokadho e gwenge mag Nyakongo e sub-county mar Rongo mayudo tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod Kisii ok osebedo kod kwe chunygi kaluwore kod medruok mag rochruok mag arita kwe e gwengego. E kinde ma dwe achiel mokalo ji ariyo osenegi e yore magalagala. Koro nyaka ne kwe ma koro nwayudo uru ne wan gi kwe, to koro nek mochako bukore sani ni odhiero wa nono, piny otaro wa jomotigi ni koro kata wan gi ok inyal wuok oko ila e ot gotieno nikech kiwuok tipani dhi ng'ad ng'uti. Koro sirkal wakwano konywa jowadwa. Mano motim machiegni en tarik 29 mar dwe mar auchiel mar higani kama rawera moen kaka Billy Ochieng ma jegni 33 ne onegi kendo ringre ne owite bungu. Gweng' marito kae osebedo gi incidents ariyo. In a span mar 1 month, nyocha wakwanyo jaksi mano obio negi e gweng'a ka, mochako kao pikipiki ne mano riembo momanyo go. Pikipiki pok wayudo nyaka sani, jok mano negi be pok wayudo. Kano chopo tieno mar tarik 29 piny mar Jumapil, wachak wayudo wuoyi ma bende amane village achiel marito ni kama wuoyi miluongo ni Billy Opeyo ma jahigni 33, wuoyi ma pod tin, en bende ne wayude konege kendo bete kabisa. Familia ma Billy Ochieng wacho ni wuodgini mane gineno mogik tarik 27 mar dwe mar auchiel mar higani ne ochadhi kod beti kendo negi ka ringrene ne gino tarik 29 mar dwe mokalo. Min rawerani ma onegi Monica Dhiambo pod yogo ratiro ni wuode manonegine. Gino winjo ter gweno moro chiro thuon, odhi chiro, okao thuono no odhi godo. Kogike iya ora, to yudo nyathi korire. To ng'ani, mero onindo ka koso. Kodhi to yudo ka ochunjulo opong'o dende, beti nitiere wiye, tiende gi bendo ng'adi. No mirimo ewe no duogo. Koduogo, tape olwaro gweno piny. To ka gweno selwar tape tiduogo gweno nang'o kokona ni gweno mondo gony. Ma se wuoyo kodi ni Otis nitiere Kosir, ang' no wil gweno. Iduogo gi gweno nang'o. To kona ni ayudo kabilo negi. To yudo kabilo negi. Jodak ma Nyakongo wacho ni rochruok mag arita kwe e gwengego pok omiyo gi kwe e dhod chunygi. Oneg jaksi modhi kendo jaluo chako okenge ma kineno nyathi wadu kako okenge ka gweno. Ya watu wadwa timo nang'o siri. Francis Timbo, menja duong' gweng' ma Nyakongo wacho ni pok giyango jok ma itudo kod nek magalagalagi kendo gidhi nyime kod tim nonro. Pok ofwenyore ni jok matimo timbe maundu gi gin ng'awa gin e gweng' ka. To nekech koro osetimore diriyo, ma chuno ni nyaka koro wawuog oko kaka jogweng'. Jodak ma Nyakongo bende kod dwaro kod arita kwe koro kawo okang' mowinjore mar kedo kod nek babende osebedo e tong' kaunti ariyogi. George Juma, Ramogi TV, Migori.